Kawere gimano ni Michael Oyamo mabende ne en jatingdai mar gavana machon ma Migori Okoth Obado opedho neno mare nyim jang'ad bura e doho ma Milimani bang' tude kod nek mar Sharon Otieno. Kalure kod Oyamo ne en e boma ma Nairobi kod Okoth Obado e kinde mano neg Sharon, kendo oyango ni ne onge machiegni gi kama ne nek makamano timore. Kata kamano, neno mar Okoth Obado to wacho ni ne en kende boma ma Nairobi e kinde mano nege Sharon Otieno. Jafwambo marwa Cynthia Onyango nigi ler mathoth. E buch nek mar Sharon Otieno manoweyo jo Kenya kod penjo modhuro, chije ma itudo kod bedo kod tudruok e nek makamano medo chiwo nendgi nyim jang'ad bura Cecilia Githua e doho ma Milimani. Michael Oyamo mabende ne en jatingdai mar gavana machon ma Migori Okoth Obado onyiso doho ni simbe mar ong'we yamo ne tiyo kinyi ma tarik 3 dwe mar 9 higa mar 2018 chieng' mane onegie Sharon, neno ma opogore kod neno manopedhi kod kinde ma omako burano e doho. Oyamo bende wacho ni chieng' tarik 23 dwe mar 8 higano, Sharon Otieno ne ogochone kapenje kama ne entiere, kendo lero ni ne oduoko Sharon ni entiere e boma ma Nairobi ka gavana Obado bende ne nitiere e boma ma Nairobi e romo mar kuku mar governors. On the 23rd, if I can remember, Sharon called me trying to find out where I was. On that day I told her that I was in Nairobi. Then she also inquired when I would be back from Nairobi. Neno mar Michael Oyamo kata kamano nyiso tuomruok kod pogruok e neno e kinde kod Okoth Obado mano nyiso doho ni ne odhi e boma ma Nairobi kende owuon maonge ng'ato ang'ata manokowe. Oyamo bende onyiso doho ni Sharon ne onyiso dwaro mar romo kode wang' gi wang' mondo twag kode wach moro makaluwore gi Sharon ne en wach mamiyo mane dwaro twak achiel kachiel ka Oyamo wacho ne oparo ne Sharon ni onge machiegni entiere e boma ma Nairobi. Bang'e Oyamo wacho ni Sharon ne ogochone kendo kanyise ni tudruok e kinde gi janeno ma otisi gi nying marapanda ni XYZ kod mula e boma ma Homabay ne ok odhi makare. Wachore ni Sharon ne ochiwo ywak ni ji ariyogo ne ok dew ngima mare, kendo ne ochiwo kwayo mondo orne pesa moriere aching' mondo oyud kaka onyalo konyore. Yes, she told me that this was resulting from the unresolved phone calls and exchanges that they had. And on that day, Sharon told me that she wanted a way in which she would receive money direct when it comes from governor, either direct from me to her or an M-Pesa direct to her, because the two, she was saying, were not really interested in her welfare. Oyamo bende wacho ni Sharon ne odhi nyime kod gocho ne odiochieng' mangima kadwaro ni Okoth Obado bed kode piny kendo giyud yo makare mar loso weche mane chandogi. Later on in the day, she kept calling. She informed me that the two also had exchanges. The call went on, and when she called me last, I remember around 9, it was in the night, PM of the 23rd, when she told me that the solution now between the two, it is better if the governor himself could sit them down, the three of them, and handle this situation. Michael Oyamo bende okwedo neno mar XYZ mawacho ni Oyamo ne onyiso Sharon ni gavana kokalo kuome owuon ne oselungo gi duto mondo gichopi ire boma ma Nairobi. Oyamo wacho ni neno makamano ok en adier, kendo kaluwore kode Sharon emano nyiso dwaro mar romo kod Obado mondo gimany kaka ginyalo kelo kwe kindgi. Burano pod dhi nyime ka igeno ng'eyo matut ewi nek mar nyadendino. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.